mano gikono kanyo dhi bedo kae midhiero ne jopiny Kenya yo machalnade kae dhi tim rapar mag June 25th ni pod wadhi nene kendo higa manyien. Yes. Wadhi nene higa maluwe. Higni mabiro pod gini dhi bedo. To bo bedo ma violent kendo mikethe mwanda bila mwana neno mantie ni. Ma joma undu moko riwre kod jong'anyo ma pod nuwuok matimo rapar adier gi familia to nokagucho magontiere pod mondo malosi. Apenya ne Remi osoti machiegni kendo ka wantiere kod twak kachiel. Ng'anyo mokalo ni intiere oko. Mae intiere oko kata intiere iye. Koro kitemo range kar kachiel iwacho ni twak onego bed ni intiere. Twak mokalo olemo mbose nyuolo. Miseneno moro amora mosebedo kar ka. To mantie sani ni jopiny obedo kode gi geno machal nade. Erokamano Cleophas. Achaka duogo kachako kumo wego dono. Ni onge makosa ka ji obedo piny ogo mbaka. Dhano nyalo dhawo. Ji nyalo differ opinion. Lakini chopo kuma wachopo to wacho ni no. Wadoga ni mondo kwa reflect ane. End goal mar dhawo ni dhi tero wakani. Twak nyalo bedo mana kaka Bishop Bosetemo lieko. Twak osebedo ga. Kendo moke mogik. Bang' machielo dhi chak bedo. Twego mana medo bedo. Higa ka higa kata rin ka rin. To maduong' mapenjore this time mabe awacho ni bobire twagni. Twak mabire wang'ni. Bobire ka wan gi good intentions. Mano should be there. Mano penjo ber kwa penjore wate okang' kokang'. Wasebedo ga twak mondo watem waik Kenya mondo bed maber. Lakini chopo kamoro makoro mbaka ma ji ogoyo cha gigo bikete tem. Twak jibo bire to ng'ato wana biro gi pache lakini ok gite mabubedo implemented. Because watemo bring two divides kanyakla. Omiyo seche mara nuso chopo koka walos achiel. But e wang'ni akwayo kata ka wadhi e twagni ma bo ana support ni twak ped ber. Eni nyaka ji tone down komondi. Nyaka wabie sano kendo bigi paro maber ni wan kaka waduto wajo Kenya wang'iyo yo mane mwanyalo reso go Kenya. Ok wabie twak mondo wamany ne ng'ato oteku mar siasa. Bende ok wabie twagno mondo waluong jomoko medre sirkal. Wabiro mana twagno mondo wang'i ni to Kenya osechopo kanye. To kuma Kenya ochopeni en solutions mage mwanyalo yudo. To solutions mwamanyogi jomage mwanyalo kelogi. To jomage manyalo kelogi gin to e yo mane minyalo make sure ni kada ka gibiro to gibiro gi paro no maleo mondo wabed kanyakla. Twak nyalo biro kendo kwayo na en ni kwa dhi e twagni to ji obed jogo midhi kete mesano, obed jogo man gi paro maleo, stakeholders from all aspects, jogo man gi lony, jogo moluongo ni Gen Z makoto meremgi ni malo kamaendi ni. Jogo duto nyaka kele mesa mondo wawinjre kendo kane kwayo na to ne ni mesano kane ber to vijende rawero bede mang'eny kabisa nikech gibiro twagni ok ni gibiro aka josiasa. Josiasa biro mondo at least at the end of the day ging'i ni to end goal mar twagni en mane ne wan. Lakini Gen Z biro twagni mondo ging'i ni to Kenya wani odhi mbele nang. Dipo ni kanya kama magi e duol kose nang'o matimore kar ka nikech jomatindo ahinya kidieny mar Gen Z mowose wach ni gionge jotelo. Jok manotemo thinyore oko mondo nere ni gine jotelo oyudo kwet mamalo. Oluongi kacha ne andhoke mathoth ahinya. Mamoko kuom giwacho osewacho ni oyo lweny ni ok marwa. Sani gine mbui kaka wacho this is not our war. It is their war. Akia kapande pod nigi paro no. Ang'o bedi ka achiel mondo pod kwa dhi mbele kode ka Remi. Ng'ama dhi represent gi emesani nikech Remi kiwuok kawuono kidhi chung kama jatend piny Kenya luongo e bura mar ojende kata kama Raila Odinga luongo e twak machielo kantie. Remi dhi luonge ni inandhoga mano mar jomatindo. Gidwaro ang'o kidieny ni to ng'ama nyalo chung e logi. Asante sana Cleo, mano makele paro mar chako niya wan kaka koro ojende nyaka koro walok kaka watimo gik moko. Nyaka walok kaka waneno gik moko. Opportunity moro no wakai maduong' mogik, especially bang' ng'anyo ma 25th kane ker owuok moyie wacho ni ojende gi dwaro ang'o, we wabi wawinj gi adane. To ojende gi ema nolawo ker ka giwacho ni gin ok gidhi wuoyo gi ng'ata ang'ata, bende ok gidwa ni
gibed e bura kod ker noringo moweyo odhi omanyo josiasa jowetene mondo at least gigo mbaka jogi ne nyalo miye kumonyalo joti. Ojende oseketo paro moro ni twak ng'ata madwa wuoyo kata dwa go mbaka gi sirikal ni mano en andhoga. To kare en karang'o mwadhi thir nyaka karang'o Cleo? Nyaka koro walok kaka waneno gik moko. Nyaka koro waloki wawach niya ok wanyal dhi e mesano bende waduto. Ji matin ema nyaka dhiyo. Ji matis gidhi adhiya to gidhi gi paro malew. To gidhi ka gin gi good intention. Giwacho ni yawa okang' mwachope ni gima wanyalo timo maber mogik en making sure ni waneno chandruoge mojende kale. Gik mwawacho kaka youth unemployment koto nyaka bed discussed. Weche mwawacho kaka police brutality ka koro nyaka bed mesani. To ok ni ng'ado madhigo mbaka e lowa koro ni nyaka luong mana andhoga. Mano kuma wadhi mara chako ojende. Omiyo akwayo ojende kamoro amora ma gintie ni nyaka koro wabed jogo maparo, wabed gi paro malew. Wawe wach mar ka ng'ato dhi wuoyo e lowa kata kwa igo mbaka to waneno ni ng'ano en andhoga. Hapana. Jomoko nigi osebedo e responsibility ma Kenya kae kendo sacrifice a lot ne Kenya kae. Kendo mano kawacho to ogai mar ODM Raila Amolo Odinga osego lweny maduong' kabisa kiwacho jogo mosedaw ne Kenya. Omiyo ka dinen gi personal interest to dino ko yie kata bedo penji ng'ata to seyiega bedo nikech okawa interest meke piny to keto mbele against his own personal interest.